Emmanuel. Kawachako ni Governor Machakos Vinya Ndeti omedo kwayo migosi Raila Amolo Odinga mondo sir lwedo ogai maduong' bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka lek mare mabedo jatend piny Kenya yiero maduong' mar higa mar 2027. Kolose kanisa mar AIC Baraka mayudore Mlolongo County ma Machakos mana ndalo achiel kende bang' yiero ma jalar kom mar AUC jakom mar AUC Wavinya onyiso Odinga ni duto pokolal kendo pod en gi ting' pacho ka joma mokalo koloso e county ma Siaya nyasi mar iko moro. Wavinya nojiwo jodak ma Nyanza mondo sir Kalonzo kowacho ni Kalonzo osesiro Odinga kuom higni 15. Simuliona juzi mimi nilikuwa Kisumu. Nikawaambia sisi tumetembea na wao miaka 15 and we have been faithful. So we are asking our brothers also from the Nyanza region to also be faithful to us and support us because His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaomba kiti ya rais yake. Si ni sawa? Aombe naende atafute marafiki wengi wengine huko nje. Atafute marafiki wengi huko tukuje tushikane ndio tuweze kufanya kazi pamoja.